Jolupo e kaunti wa Migori ywago sande lwet apisas mawuok e piny Uganda kod Tanzania kod midhiero mamoko e nam lolwe ka gidwaro mondo mi piny owacho resgi. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Jolupo gi mane wuoyo wuodno mabiro bedo sab kono manyatike e kinde piem mar opich adhula ma isiro kod Lawi Jacob Foundation, piem ma bende yandos biro kadhi nyime e ward sabere duto sab kontino, wachne gi kal midhieche mathoth kaka jolupo ma oting'o sand e lwet apisas go mag piny owacho mar Uganda kaachiel kod mano mar Tanzania ka koro gidwaro kony. Jolupo kanyo wan gi challenges mang'eny mar arita kwe. Samoro kwa cross kwa dhi Tanzania wabedo gi challenges, samoro kwa cross kwa dhi Uganda wabedo gi challenges. Omiyo wakwayo ne kapo mheshimiwa odonjo kanyo obiyo ne kaka onyalo kelo tudruok maber e kind jo Kenya gi Uganda mamoko mantie East Africa. To kaluwore gi weche ma wan go e Meru ka machalo weche nam garita kwe osebedo marach kaka wan kaka jo Meru nitie kaka mako jogo e weche nam gi jo Uganda imagi rech. To wakwa sirikal mamalo kaachiel gi jatendo makoro biro mar Lawi Jaoko mondo gitem kaka ginyalo konyo e weche lupo gi. Sirikal mondo mi omedwa life jacket jowa tho e pi nikech gionge life saving jackets, kendo watiyo gi pesa modhuro ka wamanyo jowa olal e pi. Jolupo gi Meru ka otele ko jagoro mar dhowedhe e wuod ma Meru be Jared Maganya wani isibiro ka giywago weche magarita kwe nam lolweno kuom kinde malach kabende nyaka sani pogido resruok. Kwayo sirikal marwa mondo mi okonywa jowa ma jonam imako gi jopinje moluoro wa machiegni machalo Tanzania gi Uganda, kendo gikawo pesa mang'eny kuomwa wa jo Kenya. Ne wira gi wacho ni wadonje nambgi. Koro wakwayo sirikal mondo mi okonywa kinde duto te ka wanyalo yudo shida mora mora. Jolupo gi bende ywak ni gisebiro kod pek kata timo kachero e nam lolweno nikech gionge kata kod yie ma ginyalo tiyo godo. Patrol boat ma wanyalo tiyo godo weche mag rescue kata mana weche ma sira ma yudre nam waonge godo. Omiyo wakwayo ni ka jatelo do thuolo kata kapok odonjo to nonyalo konyowa gi engine maduong' mar horsepower 75 manyalo konyowa e yore mag timo kelo arita kwe e nam lolwe ka. Komachielo jolupo gi bende dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro konygi e chenrono mar pidho rech ka itiyo kod unga go mag rech kata cages. Thoth gi mosedonjo pith mar rech ywak midhieche mathoth ma oting'o nengo mamalo mar chiemo mag rech. Nam oserumo to king'iyo population mar Meru 80% kuomwa depend kuom nam. To kawuono ji dhi e nam to onge rech miyudo. Teche golo pesa modhuro to gichagi yudo mana loss. Koro ne wakwayo sirikal mondo okelnwa the modern type of fishing makata ka gin cages to wanyalo pidho rech machiegni mondo mi okony uchumi marwa. Wan gi wach ni nyocha nomiwa cage mar rech mondo to nokomiwa chiemo. Nyaka sama wuoyeni rech tho, kendo wadwaro ni gavana ong'e ni rech makibiro otho nikech chiemo onge. Nomiwa mana mufuka 10 norumo nyaka sani pod onge gimomiwa. Nyaka kawuono ma wuoyeni onge kit rech mora mora chiemo magichamo. Ne wakwayo koyie to miwa chiemo to ne kaka nonyalo konyo mondo mi wapidh rech ka. Nikech onge kaka ne wanyalo pidho rech ka onge chiemo. Nyiso ni koro wantie gi chandruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.